Gouru batutuno. But igoye machiek tudok ubet. An ema an ka. En mana Yesu kawa. E diere nam kucho jopuonjre ne kwang' giluongo Yesu mokwe yamo. En mana Yesu ma Satan oluoro ka lweny omaka. E diere nam kucho jopuonjre ne kwang' giluongo Yesu mokwe yamo. En mana Yesu ma Satan oluoro ka lweny omaka. E rembe kudho malich miwuoro to luongo Yesu mikwe yamo. En mana Yesu ma Satan oluoro ka lweny omaka. Oganda Israel ka gionge teko gineno Musa nobaro nam. En mana Yesu ma Satan oluoro ka lweny omaka. Oganda Israel ka gionge teko gineno Musa nobaro nam. Amina. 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 Nyasaye pak Yesu. Amen. Wanaruo piny nyaka nom nyathi. In ga dhi nindo dhi nindi. Mwenye anataka kwenda Opak Yesu. Amen. Mano jaduong' kanisa ni. Huyo ni mzee wa kanisa. We uchunge. Opak Yesu ruodhwa. Amen. Wachunge jodolo Wacha asimamishe wakuhani mimbe gibiro e chokruok man mi ok gibedo e chokruogni. wenye walikuja ili wakuwe kwenye mkutano. Ok waga nyono gi anyona jobul wan gi jower wanyono jodolo kata Ati mete. waimbaji na wapiga drama wana. Koro ibed jadolo ka mi mos to mosi. Kama ni wewe ni mkwani nikikupatia nafasi. Kida ketho moso an gi platform machielo abiro chungi. Ukiharibu nitakusimamisha na Opak mwingine Yesu. mwingine. Mondo wang'ere uru osiepni odhi mbele. Ili tujuane urafiki endelee. Opak Yesu ruodhwa. Amen. Haleluya. Amen. Chairman. Rwakna jodolo mar Rongai te. Akete loyi. Mana mos to bet. Wakuhani wa Rongai wote. Ne dolo morito kama ler mowal ni Ruoth Nyasaye Yesu opaki. Amen. Yesu opaki. Amina. Yesu opaki nyadidek. Amina. Ne kanisa duto te Yesu opaki. Amina. Haleluya! Amen. Atimo mana introduction tadok abet piny. Anafanya introduction na narudi kuketi chini. Abiro kwayo jadolo mara mawuok e kanisa mar East Africa Ataomba mkuhani wa East Africa mondo mose kanyakla mar Jokristo ili asalamie umati wa Kristo. machiegni wach. Karibu. Basi haleluya. Haleluya. Amina. Akoyitero kamano. Anashukuru Mungu kwa usiku mwema. Mwasecho piso kamano maler. Tumeshaona mazuri. Nyinga giluonga Charles Oko. Charles Oko majina. Awuok Busia. Mzaliwa wa Busia. Alor Bumala. Anashuka Bumala. Akaw Mumias. Anachukua gari ya kwenda Mumias. Tingolo. Anashuka pale Tingolo. Kanya paro nwacho weche ariyo. Amesema anasema lugha mbili. To amor e soko ma kawuono nikech soko oting'o jodolo Ako na mang'eny. furaha kwa hema ya leo. Koro joduto man ka. Wote walio hapa. Nyasaye med gwedhnou. Mungu apate kuwabariki. Erokamano ahinya. Amina. Erokamano owadwa kuom wacho matin. Asante kwa kusema machache. Kadok bathe koni abiro luongo jadolo mara mawuok St. Daniel mondo Anaita ochung omose kanyakla mar jomoyie. mkuhani wa St. Daniel. Owadwa machiegni. Amoso dolo ni haleluya. Haleluya. Opak Yesu maduong'. Amina. Oh, chokruok haleluya. Haleluya. Awinjo ni kapok ichwanyori to ting' badi ni Yesu kama. Nasikia kama hujakwazika uinua mkono kwa Bwana. Eh, kapok ichwanyori kisechwanyi to ling' aling'a. Kama hujakwazika, kama umekwazika nyamaza tu. Gima nyaka ing'e ojuka ni chokruok. Ka ji ok ochwanyore, chokruogno rach. Ujuka jua mkutano watu wasipokwazana ni kubaya. Chokruok ma nyoluwore ma ji ok chwanyre. Ushirika ndio watu wa Machal kama nyaka ji chwanyre mondo kinji oyud gima giwacho. kubwa kama hii lazima Pak Yesu maduong'. watu wapate kitu ya kusema. Agoyo erokamano ne Anashukuru Nyasaye Mungu momiyo wan ka. ambaye amefanya tuko hapa. Kendo aneno kaka chokruok osedhi. Nimeona jinsi mkutano imeendelea. Waserado gi Nyasaye. Tumekutana na Mwenyezi Mungu. Jowa odhi maber. Watu wetu wameenda vizuri. Gitemo kaka ginyalo. Wamejaribu jinsi Emomiyo pod wan ka nyaka Ndiposa sani. tuko hapa pasa. Ailuonga George Kokinyi. Hiyo ndio Anyakwaro Jowi awuok Lambwe Suba. anatoka Suba, St. Daniel St. Daniel e piny Rongai ka. hapa tu Rongai. Jal miluongo ni Okong'o nobiro e gol moro ka an go. Jan Okong'o Naneno kogo yieke matek ahinya. alipiga sheka. Wachne motama dhi ni. Hiyo ndio nini imemshinda. Nyasaye mad gwedhu. Mungu apate kuwabariki. Erokamano owadwa kuom wacho matin. Abiro chungo jagoro mara mawuok e kanisa mar East African mondo Mwandishi ochung wa omose East. kanyakla mar jomoyie. Amen. Rembe. Rembe. Anashukuru Mungu kwa ulinzi ambao amewalinda. Roho yake inamtukuza Mungu. Anasema majina. Eric Otieno, mzaliwa wa Kano, anaomba East Africa. Erokamano owadwa, abiro chungo owadwa mawuok e kanisa mar Church of Kenya Emmanuel chungi mose e Jokristo. Dhika maler mos Josafat. Amen. Opakuru Yesu. Amen. Luonga ni Manuel Odhiambo, Manuel Odhiambo, wuod Karachuonyo, mzaliwa wa Karachuonyo, kamoro ni Kokoth. pali inaitwa Kokoth. Erokamano, abiro chungo jadolo mara maduong'. Kapok achunge tawacho nyinga an Fredrick Odhiambo Jowi, Fredrick Odhiambo Jowi ndio aja majina yake. South Nyanza wuok Homa Bay County, Anatoka Homa Bay County, aloro Oyugis. anashuka Oyugis. Kia Oyugis idhi kamoro ni Kochola. Ukitoka Oyugis unaenda mali inaitwa Kochola. Kata inyalo dhi Mawendo, Mawego Polytechnic, Ama uende Mawego Polytechnic. kanye kama ae. Hapo ndio mali anatoka. Achungo ja bishop mara maduong' Anasimamisha bishop wake. mawuok e gweth Nyasaye maler. Anatoka kwa gweth Nyasaye maler. Dolo maler wawachne ni. Amen. Wating'ane badwa. Amen. Haleluya. Amen. Luong Odhiambo Magudo Duor. Amen. An Odhiambo Magudo Duor, Odhiambo mwana wa Oduor, awuod Alego piny mar Siaya. mzaliwa wa Alego Siaya. Margaret Alo gi Michael mago jonyuolna. Hao ndio wazazi wake. Nyasaye ogwedha gi dhako achiel, Morina Atieno Manyaro Yugis, Mungu amembariki na Morina Atieno Yugis, kogwedhowa gi nyithindo adek, akatubariki na watoto watatu, yawuoyi ariyo gi nyako achiel. vijana wawili na msichana mmoja. Adak e piny Kware ka, Anaishi hapa Kware, kae mwantie. hapa ndio yuko. Nyasaye mondo ogwedhu. Mungu apate